To wang'enena wach mawuok e kaunti ma Homa ni jopiny e kaunti onogono gi Nyanza mangima imed nyisi kendo imed jiw mondo gine ni koro gikaw motegno wach mano mar kawo ombulu. Chenro bende koro dhi nyime kendo juma mokwongo koro rumo odong' jumbe 2 nimar mano kende e yo mabiro miyo giyier jotelo ma gidwaro. Kotwak kod Lolwe TV, jalar kom gavana e kaunti ma Homa Bay Dr. Evans Odhiambo Kidero olero ni jogo mosechopo higni 18 ka dhi nyime to kod mago ma bende koro pok nokawo kata, kata opande to osechopo higni 18 tim anena mano nikech mano e yo kende mar yiero jatelo manyalo kelonegi dongruok ma gidwaro. Sechego Kidero owacho ni jotelo malaro kombe siasa e kaunti no ma Homa Bay bende otim anena campaigns maggi e yorno makare ahinya gi bidhruok makare mondo mi koro kik gikel koko nikech japiny to biro yiero mana jatelono manyalo miyo kelo lokruok e kit ngimane. En kwayo marwa kendo de wagombo ni joma pok okawo kura okaw kura. Nitie joma ni, joma nitiere gi ID ma ong'adi man ka registrars gikaw mondo ng'ad kura. Ma thuolo marwa mar yiero Raila Amolo Odinga kaka president. To wanyalo mana yiere kwa duto joma osekadho bedo higni 18 kendo kadho higni 18 okawo kura mondo wago ombulu e yiero mabiro niendi. Kuom jowa madwaro kombe mag telo, wakwayo dagombo kendo asayogi ni gidwaro ombulu gi muolo, gi bola, maonge ayany, maonge dhawo, maonge koko, maonge goruok. Jopiny bende ka jotelo biro ka loso kodu, onge tiende gonegi koko. Uwinjo awinja gima gidwaro, to bang'e no ung'iyo ng'ama nigi agenda maber mabiro kelonu dongruok mar kuom weche mag ngima, weche mag osiptal, weche mag skul, ng'at man gi tudruok maber mabiro kelonu kuonde minyalo ndike ji machalo factories mag niang', machalo factories mar rech, machalo factories mar rego mogo, machalo factories mar loso nas. Kendo jok mabiro kelo ne mine pesa ma gigo ohala, kijende pesa ma gigo ohala, jok ma biro hakikisha ni ngima ji obedo maber. Wamedo loso gi jopiny, wamedo loso gi jotelo machalo chiefs mondo okony jok madwa kawo, madwa ng'ado kipande, jok mapok okawo kipande okaw magi moseng'adi, joma ji owuog te mondo okaw ombulu.